Clearing again go sip my MCS. Kata Regina mowuok kae ne mano siepna kabisa. Koro okanya luongo MCS ni jokwaya. Sa pinge ni jasiasa to ongo siepe ma MCS en osiep ne senator apani kende. Koro MCS gima chandowa mogik kabisa e wach mar devolution ma nyaka walosi en ni king'iyo piny Kenya kawuono, Kisumu County, Siaya County, Homa Bay gi Migori bro yudo gimiluongo ni equitable share mar national revenue. Tiende ni pokwa mowuok e sirikal mamalo kata bed ni wane opposition kata wane sirikal. Onge gima ng'ato nyalo time. Formula no ka Commission on Revenue Allocation oseketo to Senate gi bunge kale timi ipogowa pokwa maonge ng'at matamore. Ne asenyiso MCS mang'eny mosiepega ni gima mondo tim mondo kik ubed ni governor nyalo kwayo kako dwaro kata mana tero kamora mora modwaro kaka samo dwaro gi kako dwaro. En ni nyaka udhi uket a formula mar county revenue sharing at the county assembly level. Tiende ni bang' higni adek kiloso formula manyien ka national senate osekale mobiro mobedo law mopong counties pesagi, the same formula unyalo adopt at the county level maka julo ward mawuoke yudo pokne kada bed ni MCA na tiyo gi governor kata okuti gi governor. Wawinjore Cleophas. Koro counties assemblies nyaka los chike makonyo gi localize kata domesticate laws makonyo gi revenue sharing e county level. Gimora mora motimore kata bed ni uchwanyoru gi governor kawuono kata uchwanyoru mana gi waziri mar health kawuono to kotamre mi pesa ni monego bed ni bire ward ni kata biro ne jothuru nikech koro kuwinjru. Mak parono gi kanyo aduogo kendo aduogo chako kodi ikonwa ni governor kochwanyore gi MCA dongruok onego bi ne MCA nikech chwanyruok ji ariyo ni. Ka governor ma Migori ochwanyore gi MCA ma Makalda Kanyarwanda. Kenge mi mawacho Makalda kaje kama yae. MCA ni ochwanyore gi governor. Matin. Aya. Waduogo ka mondo mi warang ni dongruok onego chwane yo machalade kopogore gi pogruok mar paro ma pono ntiere kit telo ma ntiere godo sen.